mokwongo wan gi two major issues ma e piny ni and as a society be wa grapple with. Koro the main issue en wan gi a moral gi a security issue. In the sense ni morally nitie kaka tinde ji ok respect life mar dhano kaka chon ni ji neno life kaka sacred. Kasto korka security be iyudo ni kata ka cases gi obedo reported to hatua mikawo onge. Koro mano onge deterrent ma bro ensure ni nek gi odhi piny kata nek gi orumo. Kaka Tabitha owacho ni adwa mede point ma Tabitha owacho. Mokwongo en the culture mar impunity. Ma kata kiloso gi joma ng'eny ma mine osiepe man go gi nyiri, iyudo ni ji ok oluoro making advances moko. Kata sama ng'ato wuotho e town, kalo e town kama to iyudo ka ji gwele, ji luonge, to there is no reprimand ma timore kata onge consequences. Koro that impunity iyudo ni cultivate gima waluongo ni a culture of violence. Ma ji koro neno ni joma mine, joma nyiri ok gin joma onego bed treated equally. Ema kelo ng'eny gik ma waneno kawuono nini nek mar joma mine ahinya. Yes. To nyalo bedo ni joma mine bedo targeted nikech adira kwalose weche mag nek mag joma mine. Waneno ka mine matindo tinego gi tiyudo ka ni jomoko kinde mang'eny jaseyo jogo minego ni nyalo bedo ni seche moko kata kaka orwakore ok ni kare, to kata kopogore kod mano kwatiyo kod ranyisi wantiere kod joma mine adek manonegi e gwenge mag Isilibore Nairobi kae ni winjo. Gin joma mine ma ne gin owuok e oganda din Jo-Salam, ok wanyalo wacho ni seche moko kata ni kit kaka ne girwakore ni richo. Ang'o momiyo nyalo bedo ni joma mine ma bedo targeted, to ere kaka wanyalo golo